yier ji ofis na penjo kendo na wacho ni kani neno ga gavana e gweng dideke juma koro kibinene kane in ngano maka gavana dwange ni to gweng chalo nango tugo ni simu okobigoni nikech koro sani osechopo chamo muma odonjo ofis in ngas to samo se donjo ofis ma in ngas no nitiere tije mag ofis manyako tim mamiyo simo manogoni to penye nyakwar peresto kawuono chio nade gweng chalo nango miya laini mag liete ang'ini adima bire tadima orie mago kodo tim sana nikech tije ng'eny motimo koro gima dibedie maber ka governors gibende timo nikech ka gidhi girado gi jo sirikal to japiny bende nyaka ng'e apani dibedie moloyo kendo na wacho ni office governor nyaka bedie gi department mar tudruok kata communications motegno mamiyo ji plan mar governor mwange anani gavana ni to jumani to onge kanyocha December ka gavana ma Kisumo nyok ne deputy mare William ne dhi kamora mora to ne chopo kama koro dhano chako penjo ni to gavana ni kanye dakwanene mo William adhi timo gimora mora to en office mar tudruok ne makoni oyo edwe makama gavana onge gavana ni erusa juma mwachako ni gavana dhi bedo gi rombe machalo kama nikech eka japiny bedo gi ng'eyo to japiny bedo gi yot konano ni gima gavana timo ni ber to bro timo ang'owa obro puoyo to bro siro wabedie jogo ma huyanga aneno ga ka sirikal ka